oganda nyaka penj pachgi, gol pachgi bagi iwach gima gibodwaro. Koro budget process ochakre ga chon sana. Kechine ing'iyo like in a beach mabiro. Koro kosa los plan no, CDP plan no, ema koro iga ka iga koro iloso annual development plan ADP. Ma ondo bedi wuok ei CIDP cha. Koro jo onego bed ng'eni budget ne ki girit ga ni seche ma koro isome cha or seche ma koro county kata national government di somo estimate cha nuka sanye ma koro gidonje. Koro bed gichako chon ging'iyo ni long term ni okang ma yani kum higni mang'eny kata higni abich ming'iyo go budget no CIDP no gin gidwaro ang'o mondo gigo te obedie e plan, the strategic plan. To kendo gima dawacho ni budget ni kilose nitie chike nitie chike mitiyogo sana kwachako gi chik maduong' ma piny ka miluongo ni constitution. Gijino wacho ni chik maduong' kabisa Kenya ka en constitution. Kwa constitution kwa chapter 12 of the Kenyan constitution wuoyo wi omenda jopiny miluongo ni public finance. Koro kae chapter no wacho olero yore te matimre kaka ondo bende timo. But ok ne ka constitution